Nyakorma juang kamoro moro maintiere amosi ni imore machiegni e chenro mar duol kama bende waikonu weche mopogore opogore mag siasa kamoting'o wach ma jatend piny romo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel koda gima gino biro kelo e siasa mag piny mar Masawa bende ywaruok makoni kod kocha e bad sirikal mar doho e kind ogai mar doho Martha Koome kaachiel koda moko kuom okinde kamoting'o Ahmed Nasir ka bende mano mabiro bedo twakwa mar duol. Kawuono wantiere koda wendo mabende en Gad Aguko mabende wabiro twak godo mondo mi watem nono ane kata watwak kaluwore koda weche mosebedo ka kuorore mbui ahinya to mbui mar X kama bende okil Ahmed Nasir osebedo ka wacho weche maka kod kocha ka bende odwar mondo mi ogai mar doho Martha Koome mar mondo bi ogwe tao. Magi bende biro kaka wuone no odiochieng' mar kedo kata mar dhialo odiochieng' mar kedo ne ratiro mag oganda kama doho singo ni gibiro timo manyalore kendo gine chenro maneno ni weche mamulo ratich oganda orangi e yo malong'o kendo kuom thuolo matin manyalore. Magi e moko kuom weche mawamiyo pek. It is indeed our place as a country to work together. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. Jatend piny William Ruto olero gimomiyo omanyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kachap ni geno ni dhi neno e kit siasa ma Masawa mar Kenya. Maybe to scare me, to distract me, to defame me and hold me out of office, but they can try something else. Ogai mar doho Martha Koome osingo ni ok obi gwe tao kata obedo ni sunde kokalo kuom ote mag mbui ma moko kuom jopiny ndiko. We are putting in place facilities in terms of classrooms for the grade 9. Migao mar somo yango ni maromo klase 3,500 oseger e chenro mar gero klase 11 mar grade 9 ne ikruok ne yepo mar skunde. Yakormogi yudo wae namba mar ote machuok kenaria deka 600 bende wantiere mbui mag oganda achiel kachiel yudore mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yudore mbui mar X, Instagram kachiel kod TikTok. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en ogai mar doho Martha Koome omedo tielo ni nitiere joma osebedo ka yanye mbui kendo tiyo kod yore mopogore mag anjao mar temo thule oko e apisi. Koome mano telo ne nyasi mar dhialo odiochieng' mar ratich oganda mano bagi boma Nairobi oyango ni weche mathoth nobae mbui mag oganda magete kendo dwaro mondo wuoge e apisi kolero ni ongirore e apise sani kendo onge gima biro buoge owe apisi. That I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence? Mano gai mar doho Martha Koome. Koome ne loso e nyasi mano bagi boma Nairobi mar dhialo odiochieng' mar kedo ne ratich oganda. E okang' machielo, Koome omedo tielo ni nitiere jomoko ma osebedo ka tiyo kod mbui mag oganda e kuoro weche miriambo e wiye mondo wuoge apisi kolero ni sani ongirore apisi kendo onge gima nyalo buoge. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what. Maybe to scare me, to distract me, to defame me and hold me out of office, but they can try something else. Magi biro mana seche buora to Koome singo mar timo duto manyalore mar rieyo doho toko kinde Ahmed Nasir Abdullahi kod Pielo Lumumba. Wacho ni moko kuom jotij doho chin mibadhi mieno gima kidek nuro bad sirikal no. E oboke ne ute fwambo odiochieng' manyoro, Koome nosingo mar timo nonro ewi mibadhi e doho kojiwo kinde ariyogo mondo bi oti kanyachiel kod jong'ad bura mag JSC e timo nonro mar okinde ma jomibadhi. Wach makata kamano Ahmed Abdullahi e yor mbui mar X otamore ma oumo iye piny ka otiyo kod mbui mare e gima chalo lawruok kod ogai mar doho kod dwaro mondo Koome ogwe tao. Kopogore kod weche mamulo sund ma isunde gode mbui, Koome osingo ni bad migao mar doho pod ongirore kendo gimanyo medo kwan doho manie pacho ka kaka achiel kuom yore mag neno ni oganda oyudo ratiro. The CRJ and Judicial Service Commission, they're supporting us so that we can have those gender justice courts in all the 47 counties. So we are listening to Kenyans, we are serving Kenyans. Migao mar somo yango ni maromo klase 3,500 oseger e chenro mar gero klase 11 mag grade 9 mane gichako dwe mar 7 higani. E oboke ma jatend migao mar somo Julius Ogamba ogolo
oyango ni okang' mar ariyo mar gedo mar klesego osechopie 70% kendo gisemanyo omenda moko mambalang' mar gero klese mamoko 7,375. Judith Omondi ni kod mathoth. En dwe achiel kende to skunde iyaw kendo klas manyien e kit somo mar CBC grade mar 9 chakore e pacho ka. Penjo osebedo ka chutho bende skunde oseikore ne rwako grade mar 9. Counties mamoko koni giikore ka kuonde moko to pod ji nie mudho. Kaluo, Director mar somo ma Nyanza wacho ni gwenge mag Nyanza oikore makare ne chako somo mar grade mar 9. Progressively, we are putting in place facilities in terms of classrooms for the grade 9 across the region. So we are doing it in phases. So we have phase 1 that is complete. Phase 2 today is at 88% complete. And we are waiting for the allocation of the last phase, that is phase 3, maybe within the week, so that we complete before the start of the year. E ripod tend migao mar somo ma ogolo odiochieng' ma kawuono, maromo klese 3,500 oseger, ka 7,500 osechopie 70%. Magi klese ma ogeri okang' ma okwongo ka itiyo kod shillings bilion 11 mane ogole gero klese 11,000. Bende ripod migosi yango ni migao no osefwaro omenda mamoko mabalang' mar gero klese moko 7,375. Sirkal mamalo kokalo kuom migao mar somo ochwalo maromo bilion 3.4 omenda magiketo winjruok ni owinjo buk kod omenda mar NGCDF e atamalo marom kod ma ogol kod sirkal mamalo e gero bende klese 6,800 ma osegera 3,524. E ikruok ne somo mar junior school, migao no yango ni gisetieko ikruok mar chwalo maromo bilion 15.7 ne skunde mag junior e chak higa manyien. Weche buge, duol ma ochung' ne chwalo gige somo KICD osenyiewo buge maromo milion 9 mag grade mar 9. Nyaka chop tich abich mar tarik 6 maromo buge milion 5 ne osechwal ne skunde, chenro ma igeno tieki kochopo tarik 15 dwe ni. I think across the region we have supplied the grade 9 textbooks to all the schools. So 100% covered. So we are ready to have the grade 8 graduating to grade 9 for the final year of the junior secondary level or cycle. Duol mandiko jopuonje pacho ka TSC bende nyicha osetiego kendo jopuonj mag junior school tiegruok mane oromo tarik 5 dwe ni. Judith Omondi, Ramogi TV. Tenka thieth mar Nairobi Hospital koro chiwo duoko margi kaluwore gi milome mar ng'anyo mar ndalo 7 manochiw kod riwruog lakteche KMPDU kaachiel kod moko kuom lakteche kar thiethno. Kaka jafwambo mar Wifi Nyakidi lero, lakteche go owacho ni board mar Nairobi Hospital osebedo ka tiyo arietha gi omenda kendo yuago lwasi marach mar tich. Ei ote mare ne ute fwambo, jatatije ma Nairobi Hospital e yor kojolo Felix Osano ochiwo ler kowacho ni lakteche manigi lony mar thiedho jotuo kata consultant doctors ogin jotije e kar thiethno kendo onge andika moro amora mar ng'anyo ma jotije Nairobi Hospital ochiwo negi. Motelo ne ma, moko kuom lakteche kaachiel kod riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU kotelnegi gi jagoro maduong' Davji Atela nochiwo andika mar ng'anyo mar ndalo 7 ne tend Nairobi Hospital. I hereby declaring a 7-day strike notice that if the board fails to resign, then on the 17th of December 2024, we shall all say enough is enough, and the general public and the international community, we are saying that from that day we will close the hospital. Ma kaluwore gi ywak mar lakteche e kar thiethno ni board ma Nairobi Hospital okosebedo katayo chenro gi eyo makare ahinya to tiyo arietha gi omenda gino mabende osekelo nok mar gigo mowinjore tigodo e yor thieth. We cannot sit back and watch as our patients suffer because of poor governance and leadership in the institution, which is causing us to even lack resources to work the way we need to work. Our monies are being wasted on a day-to-day basis. Travels,
and purchases, projects that do not even have any meaning is taking off here. E kindego, gimedo ni lwasi mar tich okosebedo makare, kendo nyaka keto kenge mag neno ni Nairobi Hospital odoke rang'iny mare machon. Nairobi Hospital mismanagement has continued to harass and mistreat our members, reduce their medical cover in the name of financial constraints, and we know very well that there are many millionaires are being made from the board. Everybody, particularly the nurses and the junior staff, are worried about their jobs. Most of them are looking for jobs elsewhere now. This cannot go on. Lakteche go kaachiel kod riwruok mar KMPDU koro dwaro mondo mi board mar kar thiethno, jakom mar board kaachiel kod jata tije yor kojolo mondo gwe tao ahinya to kaluwore gi chal mar romo margi ma higa ka higa. They are just entrepreneurs interested in bringing this place down. We have so many court cases that are necessary, and what we saw at the AGM was absolutely nonsensical. We demand for immediate resignation of the chairman and the entire board of directors and the acting CEO, who we see to be a puppet of the board. Magi duto timore kodong matin ne ndalo 10 to ng'anyo mar lakteche duto pachoka chakore. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto koni pod obiro yaro bade kendo manyo rieko mar tayo Kenya kowuok kuom jotelo mopogore opogore. Ruto lose kaunti ma Wajir kendo lero gima omiyo ne omanyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo osome rieko. Otelo ni jo Kenya nyaka dhi nyime kanyakla kendo mane momiyo otiyo machiegni kod jalar kom mar AUC Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nimekubaliana na hawa waheshimiwa. Somo rieko en rieko kendo rieko wuok kuom jo rieko man kod rieko mar tayo piny. Abiro dhi nyime kod somo rieko kuom jotelo ne mar Kenya nyaka ta kod rieko. Magi e weche moyang kod jatend piny William Ruto kolero gimomiyo nyomolo Ishaweri e gwenge mag Gatundu mondo sonyne rieko kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Going forward, it is indeed our place as a country to work together, to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former President. It is the reason why I will reach out to all other leaders. Kulose kiniro manyo kelo kanyakla gavana ma Wajir Mohamed Abdullahi, maen jakom riwruok mar kuku mar governors, ogai mar ODM yor kojolop ngire Peter Nyang'nyong'o. Jatend piny William Ruto okone piny Kenya duong' moingo dwach ng'at achiel, kendo nyaka koro rang kelo oganda mesa achiel, e bedo e ot achiel, kiwuoyo kod duol achiel. So that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in and participate in its full, in realizing our full potential as a country. We must continuously build bridges instead of erecting barriers. We must always find it. Omedo ni achiel mar oganda emomiyo gisiro Raila Odinga ne lemo mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Ruto bende okone jo Kenya mondo kaw ting' mar konyo e kedo kod rochruok mar arita kwe kendo nya achiel mar oganda e kindigi kaka yor goyo kang. And I appreciate the leadership of many other groups and teams and sections as we work together in this common project called Kenya. It is not an individual program, it's not a personal project, it is a collective effort. And I appreciate that Professor Nyang'nyong is in our midst to represent the former Prime Minister and to confirm that the former Prime Minister is somewhere in West Africa because he is our candidate for the Africa Union Commission Chair. And ODM will continue to champion your cause to ensure that solutions are not only found but implemented. ODM has stood with you in the past and will continue to walk the journey with you. Together, we shall push for policies and programs that bring lasting development and dignity. Magi timore ka jotelo mawuok masa mar Kenya monywando Moses Kuria opuo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom yiero olwedo kod William Ruto mondo Kenya dongre kopogore kod keto sigu manenie e kindgi chien. Jaod bura mag Tanga Edward Mudheu kata kamano nyiero romo manyo timore kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta kolero ni romono
onge kod pek mar siasa kopogore kod romo maregi kakusiepe ekindigi. Mount Kenya people do not follow individuals. They follow issues. What I would just say is a lost cause. Those are just two friends who have just met. They have their own history together. They worked together for 10 years. They had their own personal disagreements. Nobody told the public why they fell out. So here we are. They are not telling the people why they're coming together. So for the Mount Kenya politics, it's purely a personal issue. It has nothing to do with the politics in Mount Kenya, and neither Uhuru nor Ruto can be able to bring the mountain back to government. Waliguza mlima na mlima imeenda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nya Walter Nyambaga kawadhi nyime ni duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC oyudo lope adek mag piny owacho e kaunti ma Kisumu maromo omenda milion 300. Koloso odiochieng' ma kawuono, jawache lo duol mar EACC Eric Ngumbi wacho ni lopegi koting'o hectares 7 mar skund primar ma Victoria kaachiel kod apaya mochomo log tich ma kaunti ma Kisumu. Ka duol mar EACC ni kod buche mag mibadhi mapod ni e doho mago motenore kod kuo mag lope piny owacho lope piny owacho maromo bilion 10 e kaunti ma Kisumu. Kenyans may wish to know, particularly the grabbers of public land, that the law allows the Commission to engage in negotiations and alternative dispute resolution with those who have stolen from the public, with a view to assisting them to voluntarily return that which they have stolen without the necessity of waiting for the lengthy and costly litigation, which will, in the end, see them lose that land to the government. Commissioner ma Aluora Nyanza Flora Moroa omedo kwayo oganda modak Nyakach mondo neni gibedo akicha e kinde mag nyasi mag Christmas gi yawo higa manyien. Men kaluwore gi monj ma osebedo katimore e gwengego kendo kelo tho mar ji. Owacho ma kane ochiwo twak e chenro margi maneno ni gichiwo arita ma oromo e gwenge mag Kaluo e kinde sikuku. E wi mano golo siem ne jogo machwalo ohand kong'o ma ok opuodhi ni biro kawnegi okang' mar chik. We want to make sure that we do not have activities that raise tensions during this period. And one of those activities normally is the stock theft. Because most times when you have people stealing cattle at the borders, then it more or less is interpreted as an intercommunal kind of a crime, whereas in most cases it's just normal criminality. So we have also put measures in place to ensure that anything that may raise tensions between communities is well taken care of on time, so that people don't have these tensions escalating. You know, during the festive season, very many of our motorists and drivers want to engage in drunk driving. We are going to have checks, that is then the NTSA and the National Police will combine efforts to ensure that the roads are properly used. Ramogi mano bende matero ayue mokwongo chenro en mar duol Ramogi TV an ayie gi jatend piny Kenya William Ruto kuom okang' ma okao mar tiyo gi jotelo duto mar gero Kenya Alfred Osuru mar Dandora Phase 2. Kamano Franco Doyo wuodo mabe kakelo Kamroth natazamana Ramogi TV ka en Bondo owacho ni oduoko erokamano kuom tich maber. Amor kendo neno Ramogi TV maler. Apenjo ni Rota Primary e Indhiwa kata yo madhi e maonge. Ere kaka materials nyalo chopo e school mondo ogere class. An Lawi Adore, an Ramogi TV yo makare. To atimo mos ne Jojo Mutu kuom tho mar jaode nyar roho. Nyaka Ramogi sa 1:18 kik idhi mabor pod oduogi weche manyien. Akamba mwaseo asisi
Safaricom Sambaza Furaha Caravan sasa inaingia Ukambani. Ni tarehe 9, 10 na 11 Disemba ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Musi FM na Radio Citizen, Bishop Kabwele Junior, Master Mulae, Samwenge Mwenge na Christine Ndanu Kadot. Kutoka Radio Citizen tutakuwa naye Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, Willy M. Tuva, QT na Mwala. Tarehe 11 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utaanzia Salama, Sultan, Emali, Masimba, Kiboko, Makendo, Keundwane, Kibwezi na kumalizia Mutito Andei. Tutakuwa na zawadi kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa msanii Boss ya Ungu Andalani Boys Band na DJ Single. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hicho imeisha tena. Si unaona, watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo tulone umwoche chuny boma Nairobi e kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo oganda mane obago ng'anyo mamuol ka kwedo timbe mag nek mar joma mine ma sani medore e pacho ka. Ng'anyogo ne oting'o obok manigi ote mag ndiko ka gisundo sirikal kod jopiny mondo okaw ting' mar thiro timbe mag nek ma kamago. Gichayo sirikal kuom koso miyo pek nonro motenore gi timbe mag nek go kendo rem kawo okang' ma owinjore mar chike ma ne achije. Gikwayo mondo keto kenge madhi neno ni joma mine orit ngimagi kendo geng'ogi kik giyudre lwenje mag udi kod mag kit chwech. Today, because we don't want women to be killed anymore. We want justice for the women who are killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Chats tumeshikilia kama ile pale Mario na Juang. Ndio hizi chats hapa. These are people being killed and they're all females. It's not fair. Help us figure out government. Tuambie nani alifanya. Tuambie mmewashika.
uko safe. Anxious, uko like what's next? Ujui unatembea, nani atakupiga saa ngapi? You see, it's not safe for us women. And at the moment, it's Kenya leading with a high number of ladies being killed each and every day. So please, protect us women and stop killing us. That's all we're asking for. Please, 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 stop killing women and please say their names. Kamano bende kapod wantiere weche mag kedo ne ratiro mar oganda ne riwruoge mag oganda makedo kod lwenje mag kit chweche kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho kony e ting'o malo nueng'o mag oganda to ahinya joma mine kaka yo mar tieko lwenje mag kit chwech e udi kaachiel kod kata nek mar mine. Giwacho ni thoth lwenje mag kit chweche kaunti ma Migori otudore kod dok piny mar nueng'o kata chan. Jojuma nigi lerno. E kinde ma ndalo 16 mar kedo lwenjego mag kit chwech ma bende rumo kawuono, kindeno ma apisas go mag piny owacho kod wego moko mago mag piny owacho osebiro ka jiwo okenge mag kedo kod lwenjego mag kit chwech dok piny mar nueng'o kata chan e kind oganda oyudre kaka achiel kuom gigo eko ma osekelo medruok mag lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Joken lwenjego mag kit chwech wacho ni lwenje mag kit chwech bende pod medore e alwora mar Nam Lolwe ka bende ise oganda ma pod tieko moko kuom cases go e buchego mag anyuola. Doho magwa kod migepe mag sirikal ni kod lony kendo osebedo katimo matek mondo cases gi orum. Wamedo mana kwayo ji duto, jopiny duto ni ka oluongi mondo ibed witness e case to kik iluor. Apisa maduong' e migaono mag kit chwech e kaunti ma Migori Ngeroso Odhiambo wach ni terruok ma iwilo kod rech e kind moko kuom mine matimo hand rech kod jolupo bende ong'ere kaka joboya pod nitie malo e dho yedhe kaunti ma Migori kendo kaka piny owacho gikedo kod mae. Joma mine donje magi nikech yuto mapiny. To nyaka ne wadonje county government ma Migori, wasetemo mondo waket mine grube mondo wamigi pesa matin ma ginyalo chako godo ohala. Celestina Akoth matero ma ong'ere kaka Usalama Women and Girls makedo ne ratrogo mag mine kaachiel kod nyiri wach ni chan osemiyo mine kaachiel kod nyiri mathoth ma odak alwora mar Nam Lolwe yudore e lwenjego mag kit chwech. Koriwore ni yuto betin, nyithindo be odhi sikul to moko boduogo we sikul koro gine boda customer be onge. Kori yudo ka poverty no en achiel kuom gigo makelo weche mar ni ng'ato dwa dhi timo chode e koyud pesa. Owacho ni kaka riwruok gisetemo keto mine gube mopogore kendo konyo gi ting'o malo wechegi mag nueng'o kaka yo mar duoko piny ageta mayudogi ma oting'o lwenje mag kit chwech kata landruok mag kutego mag ayaki. Mama gieki uso kae, ginyalo yudo pesa gi, ginyalo nyiewo chiemo, ginyalo pidho nyithindgi gitere skul ka ok gibedo e chwanyruok mar nyaka iriwri gi dichuo e ko konyi gi rech to e kiyud pesa. Chun ng'ato ni mondo nyaka ibed kod ng'eyo mar ringruok ni kore kimiye kony. Konyi nyalo miyo ng'ato ma ok idonje gik machalo kamano. Jogo makita togo mag oganda e kaunti ma Migori bende ne oywago medruok mag nek mag joma mine e pacho kae ma oting'o kaunti ma Migori. Bed ni ng'ato ka ng'ato momi chik mar rito oganda kaka rights mag human mondo timre nade owachnwa ni en ang'o monya timo kata monyalo keto kata ang'o moketo manyalo geng'o thogegi mantiere Kenya wakasani kachiel gi Migori County. Amine isandowa inegowa itimonwa timbe ma ok oromo. Koro wahinyore mang'eny to onge sirikal ma mondo kaw nokang' mondo konywa. We demand an increase in the allocation of funds and personnel to the State Department of Gender and support the monitoring of Government of Kenya's violence against women and girls and commitments to the development of prevention of violence against women and girls and intimate partner violence going forward. Ka otele kod direct maruogno mar Faraja Women Initiative Diana Rose giwacho ni jotend arita kwe osenyiso nyau e kedo kod nek mag joma mine. Wantiere gi kes motimore 3 days ago, otimre Awendo, iluongo ni Morin Mbaja no yud kotho kokwanye oko. Thone onge ng'ama ong'eyo kendo thone wase report to ng'ama miwa ler gima notimore kata ng'ama nyiswa kaka nyalo yudo justice onge nyaka odiochieng' ma kawuono. Tend arita kwe kaunti ma Migori wacho ni pod gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod tho mar miyono. Juma, Ramogi TV, Migori.
Kauno bedo diching mar ariyo mar limbe kambi ma Safaricom e gwenge ma Ukambani kama en juma mogik mar limbe mar kambino e gwenge duto ma pacho kam. Jodak ma Machakos, Kathiani, Tala kod Kamulu oyudo puonj kod mich kowuok kuom Safaricom manoten gi Royal Media Services. Fredrick Omondi miwa ler mar wachno. E odiechieng' mar ariyo mar limbegi e gwenge ma Ukambani, safar mar Safaricom sambaza furaha kawuono chakore gi boma ma Machakos. Jongolo mawuok e gwenge ma Ukambani kamoro oganda gi ngolo mochuwang' chieng'. Seche ma apisas mag Safaricom bende ka puonjo oganda mondo obed motang' gi achudhe madwaro mondo omagi omenda kokalo e yor simu. We have seen a lot of fraud kwa soko zetu. Wateja wetu watapeliwa, watu wanajitokelezea kusema wao ni wana Safaricom, lakini nia yao si mzuri, ni kuchukua ama kupora pesa ya customer wetu. Safaricom bende odhialo kastembegi gi mwandu mopogore opogore kaka gwen, diek, simbe, ogute kod lewni seche ma gihingo igni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka. Nimezawadika kwa zawadi ya kuku. Hongera sana pia kwa Safaricom. Nimekutana na watu wa Safaricom nikachinda mbuzi. Safar no nochako dhi achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Kathiani kendo chomo Tala. Safaricom kalero ne johala moko kuom chenro gi mag kungo kod oro omwom kokalo e lony manyasani. I want to thank each and every one of you for getting us to 34 million customers as of November 2024. 34 million is no small feat, but it means that you have given us feedback, we have responded. Jolendo mag Radio Citizen kod Musi FM bende ne oteno Safaricom seche ma kambi ma tudruok nodwoko erokamano ne kastembegi kuom chung' kod gi kuom thuolo malach ma gisebedo ka gichiwo chenro gi pacho ka. We are celebrating 24 years, and we are celebrating 24 years of partnership between Royal Media and Safaricom. These companies are big and number one because of the support that we have gotten from our fans, the people that we are going around saying Asante to and celebrating early Christmas with. I lead up to the big one next year. Safaricom sambaza furaha Kinyelim County mama Kweni kaigeno ni gidhi medo dhialo joheragi gi mich mag Christmas. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Nyakoro magiwacha kwa dhie yoyo machielo chenro en mar duole aneno ote Kairiano Stin aneno Ramogi TV maler kawuok nyaka Nyabondo owinjoru maler gwenge duto ma Peter Kanioma Bay apoyo jatend piny kuom riwre gi former president. Nyakoro Ramogi kik idhi mabor pod waduogo gi weche mag tuke. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Onyalo timo gimoro amora ma en odwaro. Gima chanda ka en mana gimoro achiel kende. Seche moketo ngimane kama tek, nikech an gik madwaro ok bitimore kaka dwaro, nikech mor mara en ma en go, to keto ngimane kama tek.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Machiegni pau tuke, riwruok matayo tuke mag Olympics e pachoka manono ka odiechieng' ma kawuono no bedo gi romo moyiedhi mane okelo kanyakla jakom mar riwruogno board jagoro maduong' kaachiel gi riwruoge 30 manitiere bwo riwruok maduong' mar nok. Romo no ne en mar rango kang' mar riwruogno goyo e higa mar 2024 kama oting'o tuke mag Olympics mane obagi e romo ma boma ma Paris kama Kenya noyude midila 11 kendo tieke thuolo mar 17 e kind pinje duto. Nok bende nobago tuke mag beach games e kaunti ma Kilifi. Eromono chenro mag higni mabiro bende nopedhi e mesa. Moko chenro go ting'o chano tuke mag Olympics e kinde rawere mibiro bagi higa mar 2026 e boma Dakar, tuke mag Commonwealth higa mar 2026 kaachiel gi mamoko. Able to manage it, what lessons we picked and what the way forward is. We're able to project to the General Assembly the very many international events and sports activities which are happening between now and early 2028 and to call upon the federations to start preparing and collectively to be able to say that we want to rewrite the narrative of sports in Kenya by early preparation. That was our big message, that the lesson we've learned is that we must prepare early. Kawadhi nyimeni club mar Real Madrid nyalo bedo maonge jotugo Vinicius Junior gi Rodrigo e tukgi mag Champions League otieno makawuono e kindgi club mar Atlanta. Kano wuoyo gi jofwambo kocha mar Real